Machiegni paw tuke, klab mar Mathare United oidho nyaka e thuolo mar 11 e chung' mar klepe e lig maduong' ma pachoka tok loyo klab mar Ulinzi Stars. Mathare noloyo jolweny ma Ulinzi Stars gol 1-0, tugo mane obagi e lap ma Moi International Stadium Kasarani. Golno makende ne oloyo e dakika mar 31 kokalo e opich achoma gi jatugo John Mark Makwata. Nyaka sani Gor Mahia pod omako thuolo mokwongo e chung' mar klepe gi points 30, points maromre gi AFC Leopards ma osetugo tuke mathoth kipimo gi Kogalo. He's back, John Mark Makwata. It's a good start. Tukianza vile tumeanza leo na especially na the new signing, kwa sababu sasa unaona inanipatia pia depth hapa kwa bench, eh? Na nafikiria also kuanza na pia Makwata mwenyewe akipiga bao, then it means anajipatia challenge mwenyewe mwenyewe, na nadhani hiyo ndio kitu tulikuwa tunatafuta, mtu pia anaweza kuja Kila siku haiwezi kuwa sawa. Maybe leo ni baadhi ya zile siku ambazo matokeo ama wachezaji hawakujichangamka vile ambavyo ilikuwa tunatarajia, lakini wamejaribu. Kama walikuwa nabisha, kumaanisha kuna kitu ambacho walikuwa nafanya ambacho ilikuwa nafanya wanafika pale katika opponent's goal. Maybe kitu kidogo tutaweza kufanyia kazi ili tuweze kupata matokeo mazuri. Klab mar Bandari FC ojiwo i timno tok nyiewo jotugo.